Live chenro mar kuku mar wach en achiel kuom jotelogi komo osebedo ka biro ka thuolo mano kalo chien osebudho kapok obiro apenje pile ka pile ni mheshimiwa Lina Doriero ang'o matimore ng'isa ni Haron sani koro chopo manyaka wadoga e gweng' to gimoro matimore bende en osebedo e gweng' sate ang'o miyo sani kore koramo otueyo gweng' oluoro gi rombo koso roho wacho ga pile ka pile ni en Yesu kedone. Live chenro mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno wadago mbakoche gi kimag mulurela muludinga riwruok mari kod Kalonzo Musyoka migosi Ruto ywak e pinje ma oko ni Kenya dwa chano mondo mi kwal yiero jomoko chako nene mopogore nego ng'i gina nego bende luonge mondo dhi odadhogi koso kik luonge odadhoga ang'o ma Ruto ng'eyo ma samoro ji ok ong'eyo. Siaya County sani siasa chako twere mokalo jomoko ne wacho ni migosi James Orengo Nyatieng' owe chung' e kom mar gavana en owuon owacho ni pod entiere ng'wejni ng'ama nyalo betie kaachiel kod wach mar John Mbadi mheshimiwa jaod bura ma Suba North kendo ng'atnero motelo ne ODM kaka jakomare wacho universal suffrage midhi tigodo weche gi mag nomination kik wi wil ni wago siasa bende mar Central Alego ang'o matimore wacho ni sani yawuoyi ntiere mowuok oko maduoko mheshimiwa Leonard Oriaro dala Oriaro dok osok dogi. Live chenro mar kuku mar wach mheshimiwa ile nani aber ilal sana bwana ni campaign zogo gi koyo bwana campaign to kendo kulich yes seche moko Oriaro Junior mamara dwana budho kode nikech wacho maleng' ni sani ni e gweng' iwuotho mana gi tiendi ego dot to doje tu an aseyudo kom to be kata kinena donga bete kom yes komen mar ruoth to rite be ruoth ema konyo rite ka in jatelo makare so ng'wech mwadhiye an mago gin waka an ng'ama ng'ena chungo en Rasanga manyen gavana mara mogolo na wuode manyen chief of staff yes adhi dunyogi wan gi jo Central Alego. Mheshimiwa sami wacho ni gavana ma Siaya County Cornel Rasanga mothe mochung' donge en chalo kwinyo ne gavana odwokore chien nikech Central Alego unjo fwambo gi keyo yes jok mane piem koda te kara en manogolo osemiyo gi pesni ni koro wuode manyo chief of staff mare chief of protocol mare ema ni koro ni chung' koda ma joma no chung Central Alego osenyiewo te oweyo kani koro gochung' osenyiewo te koro ng'ane mopogo pesa kama ng'ama pok ne otiyo anywhere but in chief of staff Siaya County and pes chief of staff wan mwang'iyo ka jogo e puodho gi wan mo oversight gi onge kama nyathino ni gole pesa to pesnigo mipuko ka yiwechgo adhi dunyego ma odhi odo wich kuot na asewacho ang'o mitudo gavana gi chung' mar migosi oseluongo buche moriwo ma noriw ji noriare mang'ama ok wadwar nikech oriaro nyoluwe kanyo mibadhi opong'o dieng'e mabe pod opong'o koro giparo nan mang'ega yawo file tadhi yombe to file go be abro yawe telo but singo ni pod dhi yombe adhi yombe en mapiem kode an anjo piny momiya gini to Nyasaye mathenaga Nyasaye moloso gi jopiny duon jopiny duon Nyasaye pok atimo richo. Isewinjo ka gavana ma Siaya Cornel Rasanga moth dhi kata mana rally mora mora ko wacho ni oyo mondo mi go campaign mondo mi go mbulu ne migosi ng'en tie jo siasa mariek yes ja siasa mariek iwacho chan ifil to mofuwo tineno koro ente cha anene yes kowuotho luongo go buche dala neno tim kama ono dhodwa wariwre dhodgi ne makoro fwenye no ng'ama jamibadhi ema dhi go nombulu nikech dhodgi mang'eny but wuon mi mheshimiwa Rasanga to kochungo kanyo koma en mogolo pesa en wuon pesa ene wuon wacho ni Oriaro no kwadwo ng'ama rach to rach na to onge ng'eyo onge ng'a ok gidwa wacho rach nikech ka dongruok isewuothe ward na neno ka ndirni oyawo kata nyoro ni wan e ward kuom osuptande 47 moger manyien mano kuongo gero matiyo gi ne ward na mogik nyowa yawo juma mokalo iwinja kendo maga beyo ndi iwinja sub location ka sub location ne hospital kuinde mamine nyuolie bende agero gi pes ward pes county to wakia kama noter kan kenyi tie pesa mane wawega e ward e Central Alego pesa ni dongen pesa mbide county winji mi wacho wan mwaloso budget wan mwaloso ward admin onge kanyo mago taka gole mbele na wan mwakalo budget gi jopiny wawachni winja maber ngi the core strands mag governance governance assembly ema locate nduru mora assembly ema locate to wacho ni magi twami to dhi otie wardwa moko gitu mi dhi gero go stadium ma pod okwamo
mang'ama biro mosiepne mabro dhi yawo to pesa oselal kanyo mang'ama biro dhiro tich matek nikech contracts nosebedo signed pesa otiyo nyadi percentage madhi 1,000 koro nyiso ni pod ng'ama biro pod bro ketho pesa ni gero gima nonego bed ni rumo higni 3 mokalo pesa medore milionde iketho gigo dhi mne ufuke ji so mane ka watiyo koro gik minene ng'eny ne wotswa gin mana ma MCA no tudre gi jopiny to kete pesa makokwago koko bende to klos ga maber tanta ni lewa rach dogarach e weche mag fuolo jok mukti maber emomiyo ward na tich otire mainu okineka pesa mara madhi e county ma Siaya osetimo gimoro mara kopogre gi pesa nero mumulo mwakete ward wa MCM nikech osuptande miyawogo yes ani ma mobilize jopiny ni kapok uyiera nyamrerwa dwaruru lo moko ka uhembo noyudo lo Professor Jwang Mabero ng'ama ojwayo kaka mano uhembo community health center kadonjo ni taketo pesa to seger an maketo pesa budget mandiko nyaka jo healthcare givers e yor economic stimulus ma pesa mar ward ni mandiko gi contract bang'e to koro ki confirm obed ko chieng dwaruru lo engineer sewe modhi onyiw lo to donate ne serikal okita tani to pesa aseketo pesa kanyaboli joko gude mochiwo lo obambo jopiny oneno ni okethi yawo so mano nyiso ni awuotho gi jopiny ma gin gik ward iwinjo gin pesa mowuok e lek mar MCA ni sub location ka sub location nyaka gere hospital bo aketo nyaka riwruok mar thieth mar piny mangima wacho ni ok onego wuoth mokalo kilomitas 5 ting'en mano chopo e wach mar chopo thieth ni oganda magala moro koro kata kiwacho ni thieth no ne dispensary kata health center to koro en nono nikech okitikta gi siling e transport kama madwa konyore ochopo but dala ok odhi referral nikech kochopo but dala ok tiyo gi transport odhi kta gotieno tithiedhe nono to pesa no mar thieth mar linda mama giri konyuol kanyo to pesa biro hospital ineno gigi so mago gin gik ma MCA motimo ok gavana nderni ko yawe ward nakta miyawogo pesa mar MCA moyawo gigi to Mheshimiwa siasa maber en siasa ma kata kasa moro ng'ato neno ka ipogri go de paro lakini kamutimo gimoro maber nyalo wacho ni ka eri to ng'ani ne notimo maber kama eri okelo penjo moro ang'eyo maber ni seche moko kindi koda ka gi Mheshimiwa Rasanga en mano mar ni kunubedo ku okusebedo ka an mana wacho na yiere mondo en moyiere kata an ka dong to bro chopo lekna to tok donjo ni moyi wacho ni power loch onge osiep kata wat en jopiny ok yierwa nwadhi mako osiep mag halo en chopo matunda mag demokrasi iluongo ni delivery of the democratic goods be paro ni kindi kod gavana e marache omiyo kata samonti gimotimo to kine an kosinyalo wacho ni kidala to wan osiep yes to kitelo onge osiepi mako gi japiny mopam ni tich ber okay in kaka MC morito gweng mar gavana gi luor makende ok gweng gavana an marito gavana gavana ni e gwenga okay karo wachi ni kaka MC ma gavana ni e gwenge onge gimoro amino ni gavana timo masia onge gin maga motimore maricho makta sa modhi yaw ndara gotieno kosekethre no riero ndara ni rach omino ka keto jogwenga kich an gimoro amora mitime gweng'u nyawawa ka contractor bire ndara kapok olos committee nikech seche moko idon kami contractor dhi yawno kara yone piyo seche ameno hoho to ji odhi puoth koro idon ng'ani yaw ndara puoth ng'ato nikech okia to mwalange manyaka wuoth siemo ne contractor ka ndara ni ringo kaka idware nikech wan mwakete penje giwacho ni kawadware calvert kama so kaka tichire woda makopore ng'ato biro neno osiep gavana ni koro noyudo tenda mabe tenda gi kinono gi pod dok nega iwinjo opogore gi joma moko kama ne pesa wuok e county to dhi ofise wade ne direct pesa gi kosetiek tich tidhi golo gi agola koting'e probox itero gi achien koro evidence onge ma in gira nyisi seno pesa koting'e probox ibro yudo kata ni kowacho ni jomong'ol kochak nono ni ng'ano manoyudo tenda ojande ng'ano manoyudo tenda tidogi yudo man en ng'among'ol kata ojende makorgi nikech chik wacho ni tek neno jana
live Chenro mar Kuku Mar Wach migosi Leonard Oriaro Nyarwath wacho ni telnero mar Siaya County telo mosegore japiny kendo kotima kare ne japiny gima dhiera ahinya ni Mheshimiwa Leonard Oriaro wacho ni en emosebedo kutiyo ne japiny to nyawadgi ma en Gavana to kotiyo ne japiny dobedi ne en ywaruok e kinde kod Gavana koso en adieri kaka timore piny. Kiki mondo tiek leyo de maber. Aketo milion 40. Yes. Magolo pie nam Kanyabole gi sola to tere wi Gotakara pi matiyo Central Alego World Pep West Alego nyaka Usonga. Ba minister mar Gavana miluongo ni engineer manetiyo Kisumu ni ng'anene jagemni. Wadhi bwa launch gino buluong nyaka ji Usonga. Within 1 week contractor biro poko ne address kama pesa no nodhi. Mago wawe but 40 million Mheshimiwa no wuok kanye ko ng'a budget mar wuod maru winja maber nitie gik miluongo ni flagship. Yes. Koro wawacho ni gimitime town ni ok en mar jatown, en mar josiate. Koro seche moko wacho ni pesa ma special ni odhi otie ward no Oriaro wang' ni next time kwa loso budget watere kama mogo. Pesa mar pi mar Gotakara motimne nyaka mobilization ba jopiny obeto nyaka nen project mar Korean government manonego beni time to ka county biro to Koron county dwaro ni omigi pesa chieng ba jo Korean government no yware thenge osetim nyaka design 40 million awacho gima jo Central Alego winjo nikech wan gi Gavana e wodwa iwinjo oluong jopiny Kanyaboli Akalambo Initek Botim design mang'ama notele gini elo jopiny and the former water rights officer mar Warma region iluongo ni Engineer Oriede. Mago dhi bokuod wigi pesa olal nyaka kawuono 40 million olal. 40 million olal. Koro mane ng'ama nyisa na pam ga wuotho. Okay. Kilo se pamo kod wuotho gi ng'ato. Migosi Kalonzo Musyoka otamre ni okodhi pamo, okodhi wuotho kod Raila Odinga. Nikech Raila wacho ni en jandhoga, otamre chimiyo luor. Winjruok margi mane itimo thuolo mokalo chien. Ipani Kalonzo ni kare ni unandhoke? Moi noseloso. In fact Moi kuobedo kuome nyaka chien kod familia ne. Moi owacho ni saetoti ni in jalupna kendi tiyo na maber kendo both konegi nikech ne omisum kwiri nikech ni wuotho koda but koro kochopo loch mar piny kanyo onge osiep kanyo onge wat pawe mar oganda. Kalonzo pod gichalo nyithi Serelak manopon ndalo Moi manokwinjo puonj sama japuonj puonjo to gin ginure klas kata gikawo thol gitwe looks magun modhono gitwe look kata gikawo bologam to giketo ka ng'ato dhi bet ni ka ng'ato chung to on bologam omako bok piere. Kalonzo giri dwaro loch mar piny ok en aina gimubet ji ariyo nondike kalatas. Winjruok mondike kalatas no en mar ko odiochieng' gi sechego. Jakom ni kare, jakom nyoseloso kowacho ni onge kamwa dhi beti gi Kalonzo piny. Wawinjore? Yes. Osiep ok dware loch. Adwa mire nyisi. Ibrodo ni ng'eny jogo manotero osiep e loch. Kaparo ni oketo watne ni kawo kare kata nosiepne mane gin go e loch. Mage manondhogo tok loch. Ranyisi gi ng'eny gi Afrika kwende gi. Iwinjo kadwa siemo but okelo penjo maduong' gimana penjo mabende aneno kapok iduoko apenji to unandhoke koso kunandhoke be iparo nego chikite gima Kalonzo wacho mana chika itu ni oyo ne watimo kama no winjore to sani koro gik moko lokore to tarik cha wan Nairobi okaro pap mar tuke magalamoro Kasarani wabudho gi jakombo apuodhe ka jo ODM baz jakom owuok odhi bura mar Jubilee. Yes. Kalonzo gire manomondo kuro. Ni Nairobi? Dog na Nairobi iwinja. Mabo mar Jubilee no ne beno luonga bene dadhe nikech adwaga na kik pimna. But ne wanene wang' jowi kaka koro wantie kae ni. Ka ji wuok achacha uro wacho ni wuoguru te wadhi gir jakom. Kalonzo oro ng'at maonge kore ne Makwere. Kendo Makwere winjo ka wacho ni gimomiyo Kalonzo kobiro ka uri ng'e Raila ng'e ETC kinyne to no uru go Kalonzo golo boke moro ne gindikore en kian Raila belo gini dichiel to wene kosebelo dichiel to wene loch mar piny miluongo ni power no ken gimikeli tugo na bile ta wene ng'ato jopiny ma piedho jogi to ema donje gini kanyo onge osiep. Yes, but seche bilo sini manyo onge osiep jopiny ma piedho nyendo beti niri Kalonzo tiere koda gi joge moko bende gin kura mahingo milion kod bathe gineno nadi biro mar Kalonzo mondo mi odonji odriwe kod Azimio la Umoja to kod ka ok obiro
bende nitiere kamoro yachi ni ka ok obiro to gini nyalo bayo kata obiro to pod chalre romre obiro anyalo golo pacha. Yes. Telo mar piny ni Nyasaye machiwega. Wan waselamo nikech waneno ka wachiegni kendo wamedo lamo. We otimre kaka Nyasaye nopango. Otimre kaka Nyasaye nopango. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach ka wiyo mara moko ka waduogo telo mari mar chenro nieri mar Kuku Mar Wach. Machingi telo mari mar chenro mari mar Kuku Mar Wach wendena en Mheshimiwa Leonard Oriaro monido Central Alego Ward e Siaya County. Mheshimiwa awe kamana penye ni to iwacho ni telo mar piny Nyasaye machiwo wende Nyasaye. Koro chapna no mondo bilo adwa wacho ni ka wasetieko weche duto te jachien Nyasaye osaingo teko jachien. Koro wawacho warwer modong' moko wacho an kwan gi Yesu kayiengni. Dena wacho ni ka gik ma wacho go jachiende ket teko jachien Yesolo to kisetieko to wacho ni wach koro dong' ne Nyasaye wach koro dong' ne Nyasaye ma jahera wach koro dong' ne Nyasaye ma jahera wacho dong' ne manyaka chieng. Lakini siasa karaber kama shimi chieng kama ermo kori we leo mwache ni weche tino Nyasaye karaber. Mheshimiwa Migosi William Ruto nodhi e pinje maoko nodhi timo limbe ma yochino tie kod pesa madaro mo shillings milioni 100 to kod 7 pesa mar jacholo suru but kochopo kunero to ywak ne Kenya idhe kwalo bolo otim nang'o iwacho ni tiyo gi milioni adi mar jacholo suru 100 to kod 7 to uro we nang'o wena but en gina tino matiyo go pesa no en jalo ker ma Kenya mano nyiso ni adiera moko onge but wawe kamano. Gima nyalo wacho jalup ker nigi thuolo ma dhi wuothe and kendo sechegi ji dwaro kamo ma giwacho ni dongu neno ka pinje ma oko orwaka nyiso ni wasetudore iwacho ga no ka tudra gi oko. Mago nitie wan ka joma neno mago kik bwogo ahinya ajenda ma wasedhi go mbele ma koro jopiny koro winjo wani mwadhi go mbele jakombe ndo wuok jakom tudore ga dhi kwende madongo gi matindo iwinjo mano nyiso ni Kenya en gir jo Kenya iwinjo koro kwa duogo dala to koro loch miyudo dala jo Kenya ema golo gima nya wacho ma wuodhe go to koklich oklich waduogo mre ajenda mar jo Kenya kane ji dhi yiero mar 2013 to 2017 ODM no ywak mano wacho ni chal ka gima ntiere e krok nero mar kwalo ombulu bineno ni Ruto bineno ka Ruto bende ni onego chikite wachne mar geto mar kumar buku mar jayalo Ecclesiastes wacho ni gima nyien onge mane nitie cha emanyo nitie kende mantie te mabro timre nade kama wantie ni ne wasea kendo wabro duoge gima important gima malich no tieng ma kinde no jotend gi onego bed ni bach kalore gi kaka tieng no en iwinjo ko seche moko inya yudo ni gima nyowie nyoro udag kawuono iwinjo wadhi kitamna mamoko kata mag science dore no kawach corona ni nowuok jiniko magalagala ineno ka no ik jaw Kenya cha kipakot be wacha chan kiku el gino ngiko ne wayudo ni ng'amotho kelo corona to sani koro waseng'e kaka wadhach nyiso ni seche moko mudho biro nwaga to bang'e ler biro so ka ochopo ni gik ma Ruto wacho sani ema ne jakom wachoga to gik ma ne jakom wachoga gik ma ne Ruto wache ma jakom wacho luwore kaka piny dhi to gima loyo nwayudo loch but kapo nono nikech Kenya osegabedo ka ywago kura gi komoko dhi maber 2013 no ywak kaka jo ODM 2017 bende ywak kaka jo ODM ang'o miyo kudwa chiko itu gik ma Ruto wacho adieri samoro ong'eyo gimoro ni kura inyalo dhi kwal anyalo wacho ni kuono nyo waseloko chik ni koro kochuno nyaka ne el ginene el sava kendo gik moko koro gin manyuol nikech Kenya en Kenya okwan go chal gi Ulaya to ma Ulaya cha be neno ka Trump ne jo China ema nomiyo yombo to ha maber kendo not China Russia to maber Russia cha kende ma kendo origi out na ni odonje loch Biden odonje loch so nyiso wan ka koro wach mar teknolojia ema konyo wegi koro wan de chunwago
kuonde mamoko pod waonge kata mna yore mag keyo weche mag mbui iluongo ni ji ang'ono G5 G4 and all that. Koro watime kinyaluo tekno seyombo kata mna loch mar muma samoro Nyasaye ne wega ne jachien. Koro jo Israel bedo gi jotelo marecho mondo gikone olirith ji bang'e ji ong'e ni kara ber gi rach nitie, ber kelo rach, rach kelo ber. So wan wadhi yiero tek ni lwenye moko wuok nikech mosruok nyosebet bodi ma lweny wuoga kuomgi osemosore. Seche milose mosruok jedo be nitiere mosruok e Siaya County nikech iwacho ni Siaya County achiel kuom kuondege koma siasa nyalo bedo gi liet mapek ahinya. Mheshimiwa Nicholas Odero Gongo bende wacho ni jopiny ohere mogik ene motelo mbele. Mheshimiwa James Orengo Nyatingo wacho ni en senior politician en manyako bed Gavana Charles Owino makono biro to en ok nyal kwale nikech background mare bende mar obila kod security entiere godo. Kuom ji ariyo go ne giwacho ga norengo ginda adek go ne giwacho norengo pok olando. To koro kolengo nyoselando ni bichung ma bendo wuotho aching mokno rito ni bromiye. Ing'e ng'ama ibro miyo kuoth ang'o ma giluoro ka koro rengo wuotho gin be giwuoth but rengo wuon iwacho nitie record ni nowacho ni en ko mar Gavana kodwa nowacho kure e bura mane gi bedi ng'e igni ariyo mokalo an machako wacho e karwa ka Kuku Mar Wach ni kuom gimomiyo jakom wasiro en ni en engineer mar telo maber to koseloso mtoka mar telo maber onjwarie modhi hedhore kom bedo driver to miyo Kenyo bamba koro nyo mosruok ma Nyasaye okelo emomiyo koro kuobet kata mna telo moriero gini nitie wan wakedo ne reforms tiyudo ni ng'at yiero on koseyie sami yiere to piny lich mon mielne don kosedonjo e assembly osedonji bunge osedonji senate odwa kawo higni 3 kapod itere seminar mar loch osom standing order osom kaka weche mag loch biro. Ko atemo wacho ni niya jiko jakom jiko rengo giri ne gin engineers mag loch ginyalo bedo gi nafas maber mar tayo lojno mondo joma moko mabro bedo driver ka gisewuok mondo dhibo bedo. Dong nachako wacho gini chon. Maisen temo wacho ni jok mochungi ko mar Gavana Siaya County kopogore kod Orengo. Not just okata Siaya County. Nyien manyaka dhi tere ti. Okata Siaya County. Okay, gimi piny wach Siaya nikech Siaya ma wawuoye. Ichiwo example malach but koro koduogo Siaya. Itemo wacho ni jok mochungi gin jok ma nyaka. Dong ninja kama oko wacho ni nochiwo gi kage nindo. Okiwinja ka gin magi wacho kar mondo giling to wacho nochiwo nyiso no giikore chopo matunda mag dongruok. Lakini Owino pok owacho ni nochiwe konindo. Amira nyisi jogo be oti Owino siepna. Yes. Gumbo to jakam lag wadwa. Yes. E joka kia joko nyango kasembo mago wuoko kambare rayier ma jakam lago anyuola marwa ma moluwenge ma jajagari moya momiyo kuma notero taniang Sony Sugar ma joka mlag nitie. Wani onyango midika giri ka barka. Magumbo eno wadwa. Iwinjo gi kam lago to gitelo ok ng'iyo siep ok ng'i wat ku jogo beote to koro kuom joma beyo nyaka ng'ama yombo gi e ber nitie. Koro ng'ama yombo gi e ber Orengo nigi nafas mar yombo gi e ber mar chopo matunda mag dongruok. Mheshimiwa iyuak norengo ni osebedo jaod bura mobedo jaod bura gima notimo kata chiel onge mano ywak mage nitie gima wiwil mano gima jopiny anyalo paro ne jopiny. Orengo donja nyamo bunge ni iga mar 70 gwiye emna ng'at ma kinde no nigi ne jo yawu abere mopidho yier tikgi ne gikedo ne japiny itoyogi mahao maber en oko dimande batije moko bende manokero ne piny moko notho kaka jakom bende king'iyo jakom kaka dunyo ga wang'e. Ng'ama kia kama jakomo ae manya wacho weche mag takataka e piny wa mwantiere gorgi ni pod ni pimo ga jakom ni kia nang'ango pod gima jakom dwaro nyaka miye. So gima na wacho ni ne bed no kelo la ringo e telo mar nak ka gidhi gineno ni gini kaka gibiro go to kuyo kibiro wako ola ringe mane on okelo the philosophy of government even kata the Parliamentary Service Commission kata na CDF ni ola ringe manondiko this bill. I was very close go la ringo kinde na nyathi school bang'e omiyo kuyo emokelo CDF ndalo rengo giri machon cha ne onge ga CDF pesa ne biro gimiluongo ni DDC kokiwinjri gi DC
to pesa no giloko go ohala ka ik manyongo chopo tiduoke e treasury ema Moi ne wachoga ni siasa mbaya maisha mbaya. So Orengo notelo kinde maloch manonego bed ni dhi nyime. Nen mna wacho gik moko koriero wacho gi gani. Mabe nyalo wacho ni koking'eyo kata mna gimoro mbunge ni gi CDF cha gigo ni e tok katiba tijwa en representation oversight and legislation mago Orengo ne tiyo. Ma escocard mari neno ka Migosi James Orengo nyatingu tiyo maber. Wamiye ranyisi achiel. Otiyo maber. Wamiye ranyisi achiel makoro Orengo donje loch katelo nitie. Mano ka koro telo ma gine gi Kibaki cha moro Raila okete minister mar law kani ne gimoro biro na economic stimulus ma ute bura ka ute bura okel pesa migere school manyasani ogenya hai maber kama chacha pindu na e pinyi luo ng'ano manogero gima chal gi Orengo gero nigi wangi ineno ka moluor James Orengo otiyo maber to koro en gi nafas mar chopo gigo koro. Erokamano. Ine mi ywaka eri weche mag mibadhi miwacho ni e ward mari kende 40 million olalie kod pesni moko mwacho no lali Siaya County kod auditors report bende kolo kuonde moko michichi ni pesa olalie. Oriaro bene Senator ten James Orengo nyating mosiepi ni mesiro tiyo maber. Ka oken ne siro kuo kata siro richo ang'o miyo Orengo kana njako mar implementation e bunge mokalo. Senate Speaker no oro our sister nyimene wa committee mar implementation bunge mamalo gi bunge mapenye. Bedingen e committee na manago e komno. Ema no bedo number 1 e Kenya te. Angoma Senator. To wa Orengo Siaya. Angoma Senator ma Siaya osetimo e weche mag mibadhi mosemieno Siaya. Wa penjie Orengo no ne ogero ga sel dala gi ma odhi make ng'ato teru kuro. Orenge nga mosomo chik. Onyalo tero wache. Orenge nga mosomo katiba ped chik. Osomo chike mopogore mag telo. Iwinje maber. Orengo ken jang'enge. Ripode masiane wasendiko majoma timo nonro mamoko ane ma ugolo twak ni magi koro wawenu magi koro wawenu gigo bedo dibedo discuss e Senate to ma report wuok maber kaka masiago to gi adopt nan gima ose manyo wuok e report masiaya ma ospiko kode otingo samoluongi to gitingo report mar public accounts report waka to gidhigo to giwacho ni ma enyo waseluwo kama koro wawenu. Senate bende wacho ni magi waseluwo wawenu. Wamiyo ranyisi achiel mane ibunge mokalo cha Dr. Kisumu ka nochuno nyaka jo ODM boro siep no duoro ng'wen director mar masio mar ODM bobiro timo nonro e Kisumu. Banka ne gisetimo bagi yudo gigi ne gidhi mako ng'ato to se gin bende gi recommend mheshimiwa ang'e chik wacho ni James Orengo kata senator mora mora onge gi teko mar mak ng'ato ko ara wach ni dholuo baka nadwa nuru wakwe yorum wache gi dholuo nitie rieko mo Nyasaye omiya mondo awach ka okinyal tieke an manyaka penja bas kwa ya wach ko kitieko wach adwa ko kitieke mamuol koro wapenj nikech pok iduoko gima na penjo emi pode no gimigi da awinjo jo hera mag jakombe ende winje adwa duoki mamuol kiko kel jakome gini mokwongo ok no kik waket anta keto kuriero okay waduoki gi muolo no kapok iduoko adhi mi thuolo kapok iduoko iwacho ni onge gima senator onge koda gisel gik ma senator nyalo timo namba achiel onyalo wacho e Senate ni oneno ka nitiere chilo momieno assembly mare omimo governor bedo summoned the Senate be mano setimore namba 2 onyalo loso onyalo wuoyo kod jopiny e gik mag mibadhi matimore Siaya. Namba 3 koluwo chikno iwacho gik ma jomoko wacho luongo EACC mondo obi onon governor astimako governor kode gi ketho kata kode gigi duto te adwa duoki senator mari maino siep ni James Orengo okinyal poga kode kata chiel okinyal poga pokoni kata chiel manyiso ni in bende isiro kada mibadhi duoki oversight en galamoro collective makta kineno kuriaro lose public nyako dhie od bura bo wach kaka gige timore ma od bure makoro kawatwa gimo king'eyo ni weche mag mibadhi gi gimo Orengo timo maduong' ni peso bisiaya Orengo sekelo pesa dala inyalo paro ka e bunge mokwongo anyang' nyong'o Orengo giri okelo chik bopuodho miluongo ni county oversight authority
anyang noluongo rangume Senate. Linga gima temo wacho ni Senate inyalo luongie ji to koro nitiere manyaka watiek linga bunge Senate okalo chik mawacho ni weche matimore e county ka county, board matayo dongruok mar county governor bedie kaka jagoro, members mamoko gin senator, wabunge mane county no koda ngono. Do neno ka Kisumu ka koko nowuok ba governors kane biro ne dwa dhi bede county margi. Do governors nokelo ang'enge boriembgi. Machegi mane dokonyo koro rengo gima timore dala, waloso dala. Koro problem mantiere maduong' ma manto ka bipandi. Onge ng'amogene Kenya kae kaka jondai mag baba maloyo rengo giri. Okay, makoro badi giri. Lingine litie moko makikwelo. Yes. Tich ni ne luwi. Yes. Ibro dhi dala to tich ni dhi tingo gi mzigo koro kin kendi. Ibro dwaro no konyi tibro donke. Okay. Kendi jachien bro wacho na aonge kodi dong kendi. So bede no rengo jomoko nyo dwaro no rengo suot ume e gik moko masiabe niche kinde kane pok mosuok do bet dong ne do lok ando neno no rengo siju kiane is part of it no kiane babo ng'eyo babo wenwa thuolo mondo wati Siaya orengo wenwa thuolo moriero tich moriero tiyo gani. Tich monego bede ni ibilemi orengo to already watiye. Kana se wacho ni magi marach kenda wacho kan kariambo 40 million moketi wi gota kara mar Pimane Central Alengo. Idwa no renge moluor go piny. Matiden an ka se wacho bo ndiko report. Yes. Koro warit ne joma nono buge sirikal. Atike gi kanyo mashimiwa but aworo gimorengo timo anyway. Morengo timo. Ija kanye? No. Amoko ngi ja kanye. Kacha na aworo ni nokotiyo, aworo gimorengo timo ni. Momiyo ichungi wach nero motegno mane gima temo ana human jalweny makelo ratiro mag dhano orengo gi achiel kuom jolweny gimikendo ratiro mare en osiepna e weche mag kedo ne ratiro mag dhano. Erokamano. Maka moko tek weche mag chikegi agone sim ta consulte to nyisa ni mae pend chik namba maka mokete kama moroni owache kama koro tigiwi director mara zero wabele nyisa ni nyaka otieki sawa kabisa mheshimiwa. Kum seconds pirareyo ODM wacho ni sani koro gidhi timo mheshimiwa John Bana wacho ni gitiyo kod universal suffrage mano kora mega chieng chande siro koso kisiro ne ntiere wach ma direct nomination ma Junet wacho ntiere wach ma delegates siro koso kisiro jakome wuon ODM. Yes. To ODM ne mwadhege nasa mbadi koloso babe moloso iwinja gini othegwa thega debe an kaka kwa mfano kokayo tarik 28 dwe mar 2 nyase temo matek bawa register joma dwaro mogel 10 gabiro madhi gombulu ODM ne anase owacho gima anase neno chon ni jopiny mobedo registered ODM jogombulu emudhi othegi. Thank you so much. Ng'ama ber mogik mondo mitasi account kaka governor mare Orengo ng'at maber mogik monego bed ni tayo si account kaka governor mare mano pacha mano paro mar migosi Leonard Oriaro jomoko luonga ni nyarwath la iwe chelo mari mar Kuku Mar Wach sani wano bo luonga ni pastor kata jadolo Leonard Oriaro nikech kawuono ni eri gimoro ka gimoro otieko gi muma. Owacho ni governor otimo weche moko mag mibadhi lakini senator to linge thi to koni en bende okelo ratiro mar senator no mondo mi kik nyor. Iluonga ni Haron Otieno. Ayo maber gido. Amina. Ine maber.